done of the alafu gi demarcation e barabara kan wanyalo bedo gi demarcation e barabara kwamba ma nitie bumps after 100 meters from town gibo neno barabara alafu galama manie barabara kinyalo ketno e barabara duto te jogi aja ne gichula 1,200 gitin mana highway jok madhi Milambo jok madhi Kisumo e mabe omedne gi matin alafu gi mafuta be moidho mafuta idho tara nono. Erokamano. Mana kakiwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana pach moko kuom jogo manie sekta mar wuoth e kaunti ma Mombasa kae kama wantiere kituo mar Mwembe tayari kagitemo mana leronwa kaka chenro mag wuoth chalo to gi okange monego beni piny owacho keto mar neno ni gigayo weche mag masiche mag apaya mosebedo katimore kinde ka kinde to chutho kochopo kinde ni mar nyasi mag Disemba ma oganda mathoth wuotho kowuok e bombe kadhi e mier mopogore pogore. Kowuok e kaunti ma Mombasa kaendi nyinga en Georgia oko watudre gi nyawadwa Millicent Adhiambo kanie kaunti ma Kisumu mondo mi onyiswa ni to jo Kisumu wachango. Millicent adire kuomi. Erokamano ahinya Georgia oko kia Mombasa geno ne joma Mombasa ochiew maber. Kisumu kaendi bende aneno ko wachiew maber achiel kachiel wawuok e bus park ma Kisumu mano kar chungo nyamburko ma Kisumu ma bende an kod moko kuom jokanyo manie sekta no mar nyamburko bende wadwa loso godo kotono kod twak marwa ewi okenge mowinjo keti e duoko piny masiche mag apaya ahinya to ndalo ni mag sikuku mag Christmas kod iga manyien ka wayudo ni nitiere ka ochopo ga ndalo sikuku kamagi kata nyasi mag sikuku to masiche ohero ga timore ahinya koro ang' walos kodgi mondo migi lerwa ni to okenge mage mowinjo keti obed jawuoth obed jariembo obed ng'at kata kondakta gin gik mag mowinjo gitim mondo gine ni giduoko piny masiche mag apaya to pogore gi mago bende ang' ne gilerwa ni to sani makoro oganda wuok e bombe kadok e miechgi nitie jogo ma bende wuok e mier kadhi e boma mondo migi dhi al sikuku kuonde mopogore opogore chenro mag wuoth chalo nade ochumi okethe koso en kaka ne en ndalo machon machiegni. Abro chako kodi mondo mi inyisa ni to kaka masiche osebedo ka neno ndalo sikuku mopogore opogore wang'ni kata igani e sikuku masani chenro mage kata okenge mage muparo ni owinjo keti gi piny owacho ka gitiyo kanyakla kod weg nyamburko mondo mi oduok piny masiche mag apaya. Erokamano nyinga James Ochingo mwa an jagoro mar Europe mar weg matatu e Kisumu County kawaloso kuom road safety kata rita maber e wang' apaya wachako gi weg matatu duto mating'o jowuoth kendo wasewuoyo e riwruok marwa ka weg matatu mondo wan make sure ni matatu magwa madhi e ndara obedo service to yo moro makare ma brakes mage gitiyo maber tinde mage geche madhi e ndara sani nyaka wa make sure ni gin tinde man gi thread maber taya pass gi gimoro amora monego bed ni bete matatu manyalo konyo geng'o masira moro amora mar apaya barabara mondo wege geche ong'e ni mago nitie kendo girito ngima joma riembe matatu joma tiyo kod joma idho matatu kendo nyocha wadne bura maduong' e dala mar Nairobi week ariyo mokadho kane waloso gi Director General mar NTSA kwa koni mondo mi wathuolo mar mondo mi wan bende watim gimoro ni self regulation warangi kinde duto ni geche wa mosedhi apaya joma ni kodgi e joma onego bed ni riembogi mondo wapunguza riembo mar joma samoro komi license mag riembo matatu kendo wasewuoyo gi drepewa ni giriembe seche ma owinjore kech wang'eyo ni sani samoro dreba nyalo gombo dhi triebe moko mang'eny to sama ng'ato dende ojony man kod fatigue to mago gin achiel kuom gik moko ma samoro nyalo kelo lal mar ngima e barabara omiyo warango gi kendo wang'eyo ni NTSA nyiche nosemiyowa chik mag apps mwatiyogo mar tracking mag mtokni kendo wang'iyo ni mtoka mane onego bed ni ringo from station moro ni nyaka moro ni mane kama oringe ma ok odhi kamoro machielo ma weg matatu kia kata weg sako kia omiyo wachudre kod sirkal kinde ka kunde gi joma watiyogo mondo wa make sure ne higani e Christmas ma wan go ni wapunguza kabisa kata obedo maonge kuom lal mar ngima mar jowuoth nitie manyo osetimore kunde moko kama manyo timore Nakuru to nyu winjo ka oganda duro nyo ywak ni chal mar ndara kelo lal mar ngima koro akwayo sirkal bende kokalo kuom kana ne ging'ini nderni sani ma watiyogo kuonde ma dibed maricho mondo mi olosi mondo kik wabed gi lal mar ngima moro amora e ndalo mwadhi e Christmas ni. Koro chenro mag wuoth chalo nade bende odhi maber koso nengo chumi kaka dhi oseruche? Wasebedo gi ywak mang'eny kaka weg matatu kinde machien kane sirkal ne miyowaga subsidy mafuta nyo waneno kuom dweche ariyo mokadho ka nengo noidho malo mar mafuta gi siling 20 kuom lita achiel
to ka serikal nyiso no wacho ne duoka chien gi siling achiel. Sama nengo mafuta odhi malo, nengo gik moko duto mitiyo go majaduo bende dhi malo. Obed oil, obed tielo kata mana spare parts bende dhi malo. To sama koro wan tiyo go sani ni, uchumi osebedo matek. Kawuono wan gi tarik 14 mar Desemba. 15. Tiyudo ka kata mtoka minyalo pang madhi dala ka oseche modhuro mondo mtoka opang mapong. Geche wa manyone go bende go kara trip ariyo mondo ka go mana trip achiel kende. Omiyo wan gi lal kendo wayuak ni pesa ok wapar ni wadhi yudo. Kaka nyo warito ka Desemba ochopo to biro yudo pesa. Uchumi osekethore kendo yuto mana waparo ni wanyalo yudo ok nitie. To sama wan go ni bende yudo ka joma wuok dala ka biro town bende onge. Koro wategemea mana golo ji town kwa duoko reserve. To joma wuok town go bende tin ma ok nyal kar mana pongo mtoka samoro. Erokamano kuom wach maber. Kabiro kuom in kaka achiel kuom bende jakanyo manie e bus park kae matiyo kod nyamburko. Kaka iwinjo ka nyawadu osewacho ni wacho ang'o weche mag duoko piny masiche mag apaya kod kaka uchumi osechalo kodu e yore mag wuoth kata tiyo kod nyamburko kuting'o kod jowuoth. Erokamano, nyinga Kennedy, mong'ere kaka Simba Mbita, an Homa Bay Mbita route. To kawacho matin e yorwa mar apaya ni, akwayo ni Desemba ni wabed mana ka warito chike mag apaya ma oketi mag gine. Kik wa jowuoth idh gari miseyudo kopong', wakwayi ni kik idhi. Jogeche watemo matek ni chike go wambe waluwogi mana mar mondo wakonyre e wach mar apaya ma Desemba ma pile ka pile ajali bedo ga mang'eny, masiche mag ndara bedo ga mang'eny. Koro mane ma wambe wakwayo ko waluwore gi sirikal gi chike duto, yueyo ni wadhi bede maber kabisa. Erokamano bokaw ng'amogik manda mapiyo piyo, in pachi chalo nade? An Dalmas Omondi, an driver, to gima wacho kuom duoko piny siche mag wang' apaya en ni wan kaka drivers nyaka wabed gi miluongo ni self discipline, nikech seche ma masiro timre tibe driver ng'e ni ne iye kanyo. Alafu seche ma koro ng'ato jo derite dala ni mondo odhi kata okelne gi chiemo kata food on the table, tiyudo ka koro inege kod ndara ok en gimoro maber. Koro self discipline en gima nyaka wabed go kaka wan drivers. Erokamano. Erokamano bokaw conductor achiel. Erokamano Ramogi. Iluonga ni Silvan Medega Lengan gima nana Desemba ka gombo ni mondo drepe te gi conductors gibed jok moko ma tiyo gi rules mag ndara mondo mi wawe bedo garaka. Ka gari en gari manya ringo trip achiel odhi kamano to ting' ji moro me gari mondo mi dhano chop salama kendo duog salama e Desemba mondo wach kaw maber. Erokamano ahinya. Mana kamano nyaka romo gajuang ka kisewinjo moko kuom paro kowuok kuom jokanyo mag weg nyamburko ma bende wuok e kaunti ma Kisumu kaendi ka bende giwacho ni gin gitemo makare tiyo kanyakla gi sirikal luwo chike ma oseketi mag apaya mondo mi gigeng' masiche mopogore opogore manyalo juko gi e apeini. Ka bende gimedo paro ne jowuoth bende ni jowuoth giwegi gin be gin jogo ma bende winjo bed ni konyogi e rito kenge gi eki mag geng'o masiche, kaka inyalo tweyo msip sama isedonjo kanyo mondo mi ponono masiro makiyudo ka inyruok modhuro onge. Githuolo nyakoro magajuan ateri achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisii. Ateri achiel nyaka e kaunti ma Kisii mondo mi inyal yudo twak machalo kamaendi gi Crispin Otieno ma bende ni e kaunti ma Kisii ka bende dwa kelo nu twak machalo kod maendi. Crispin Otieno kinyalo winja gi thuolo niendi adiro ni oporo mondo mi ikel twak motenore kod weche mag geng'o masiche e ndalo sikuku niendi. Crispin, an kuomi. Erokamano ahinya Mili ka in Kisumu wawinje yo makare. Antiere boma ma Kisii ka wuoyo kod jogo ma gipuonjo derepe e kaunti ma Kisii. Wantiere gi jogo matiyo kod nyamburko mopogore opogore, to kendo wantiere kod derepe ma wadwa loso go kaluwore kod masiche medo neno kuonde gi eki seche ma ji dhi e sikuku. Karibu. Leo tunazungumza kuhusu ajali ambazo tunaendelea kushuhudia maeneo mbalimbali kote nchini. Wewe utatuambia unaitwa nani, kisha naona wewe ni mmoja wa wale ambao wanafundisha madereva. Tunaposhuhudia ajali kama hizi maeneo mbalimbali nchini, shida huwa inatokana na nini hasa? Nataka niseme kwamba mimi naitwa Albert Ratemo. Mimi ni mfunzaji wa magari, na kwa kweli wakati huu ambao ni mwezi wa December, Christmas na holiday, wakati huu ni wakati ambapo watu wanaenda nyumbani na kuna shughuli mingi. So kile tunaweka mbele yetu ni kwamba madereva wawe waangalifu, serikali ilinde watu sawa sawa, na tujue ya kwamba itakuwa ni responsibility ya kila mtu kuchunga mambo ya barabara. Serikali hakuna wakati
itakuja kukuambia kitu ya kufanya na vile unastahili kuishi, kwa mfano kwa mambo ya barabara. Mimi ningependa kuzungumzia mambo ya madereva. Madereva tumewafundisha vizuri na tumechukua muda wetu vizuri. Lakini tukiangalia ama tukitembea, tunaona ya kwamba wanafanya mambo mengine tofauti. Sijui ni hali ya kuignore ama inakuwa ni nini. Tunauliza kila mtu popote ulipo, fanya kazi, kama ni mapato upate, lakini ulinde maisha ya wananchi. Asante sana. Asante. Unaposema kuna masuala mengi ambayo huenda madereva wanayapuuza, ni masuala kama gani hayo? Kwa mfano sasa, sisi tunasema sheria ya Kenya, kwa mfano, ni always keep left unless overtaking. So mimi nikiwa shughuli zangu napatanga kuna wale watu ambao wana overtake from the right. Ukienda kama hii roundabout yetu hii ya Capital, utaona magari mengine yamesimamishwa kwa roundabout ambapo kisheria si sawa. So mambo kama haya tukipunguza, kwa kweli tutapunguza ajali ambazo tunaziona. Alafu swali la mwisho, unahisi kwamba wale madereva ambao wako barabarani wale ambao wamepitia mafunzo kabambe ama ni hali inakuanga namna gani? Watu wengi wamepitia mafunzo. Maana tuko na mafunzo aina mbili. Kuna mafunzo ambayo mtu anaelekea shuleni anafundishwa vizuri barabara. Na kuna yale mafunzo mtu anafundisha mtoto wake ama anko yake. Anamfundisha kienyeji na mtu anashika gari anaanza mwendo. Hiyo ndio tunajaribu kudiscourage kila mtu apate mafunzo kamili. Kuna maana yake. Asante sana. Tunaye mwingine hapa, hebu tuambie unaitwa nani? Alafu maoni yako ni yapi kuhusiana na ajali ambazo tunaendelea kushuhudia kwa maeneo mbalimbali nchini wakati huu? Salama, asante. Kwa majina naitwa Nyagaka Felix kutoka shule ya Kisii National Polytechnic Driving School. Mimi kitu nimeangalia, tumefunzanga madereva wengi kwa hizi barabara. Kitu tunapata ni challenges za overspeeding na carelessness na recklessness iko mingi kwa barabara. Hasa ukiangalia msimu wa Krismasi, watu wengi wameenda kwa hizi gari za kahaya, wala ambao hawana experience kwa kuendesha magari zetu kwa barabara. Most yao ni watu ambao unaona ajali zinahusika huu msimu. Alafu kuna overtaking sana. Madereva wetu msimu wa Christmas wanapenda ku overtake. So overtaking hii pia imechangia sana katika accident zetu kwa barabara. Alafu kuna wale madereva ambao wako na license hawana experience. So ni ule msimu utawapata wako kwa barabara, wameazima gari, kuna hizi gari za kahaya na wanaendesha kwa kasi sana kwa barabara. Yes. Asante sana. Tunaye pia dereva wa mwisho hapa. Hebu tuambie wewe sasa kama dereva, mnapokuwa pale barabarani, zungumza na wenzako tu kile ambacho inapaswa kufanywa na zile ambazo labda huenda wanapuuza na vitu vingi. Kwa majina naitwa Fred Nyerere. Kwa industry ya uendeshaji wa magari, kwa industry ya kuendesha magari, tuko madereva wengi sana. Lakini pia sio madereva wote ambao wanajua kuchunga maisha. Wengi wao unapatanga wanaendesha tu magari tu kwa sababu ya kuendesha. Kuna ule ambaye anatoka asubuhi anataka aendesha apate kipato cha siku, familia yake ikule. Kuna ule mwingine mwenye akona gari yake ni anataka kuendesha kwa sababu ya leisure, anajienjoy. Kuna ule mwingine maybe amechukua gari ya mtu, labda pengine anakimbia mahali. So sisi wote tunakuwa tuko madereva kwa barabara. So unapatanga kama msimu wa Christmas ndio wakati accidents mingi zinafanyika. Kwa sababu kitu ya kwanza wengi huwa they don't observe hata road signs kwa barabara. Hata mwingine ajui hapo mbele inasema kuna bumps, unapata mwingine hata ajui penye anafaa kusimama. So wengi wanakuwa careless na hiyo inafanya accidents mingi zinafanyika. Alafu utapata wengine hata wana overspeed. Penye hata wamewekewa speed limit ya 50, mtu anakimbia mpaka anaenda 120. So kitu kama hiyo unapata yeye ame overspeed na alikuwa amekatazwa, unapata kuna danger ahead, mtu anapoteza maisha. Ama unapata wakati mwingine madereva wengine wanapuuza hizi vitu kidogo wanaambiwa kama vile usiendeshe gari kama umechoka ama kama umekunywa pombe, lakini yeye anakunywa na anakimbia tu na gari. So mambo kama hayo yanachangia kukuwa na ajali mingi hii msimu wa Krismasi. Na utapata kama huu msimu wa Krismasi vile kuna shughuli mingi hivi, utapata watu wengi wanajihusisha na mambo mingi. Hata saizi kuna wengine wanatumia udereva kuiba. Kuna wengine wanatumia udereva kufanya uhalifu. Sasa utapata kwa ile hali ya kukimbia
wanakosa ajali, wengine wanakufa, wengine hata unapata wamekuwa viwete, mama ambayo sisi hatukutarajia wakati tulikuwa tunafunzwa driving school. So ukiangalia kuna ile mfumo ambao driving schools zinapeana mafundisho. Sasa ukiangalia ukikuja kwa barabara sasa wakati tunafanya sasa uendeshaji wa magari sisi kama madereva unapata tunafanya kitu tofauti kabisa. Nashukuru sana. Asante sana. Thank you. Manaka kinjo Joyce na loso kod jogo mo pogore jo derepe jogo mapuonjo jo madwa bedo derepe county ma Kisii kalure kod kaka inyalo geng masira mantiere matimore apa e kindeni makoro jo Kenya kata piny mangima ochimo siku kuom winjo kaka giloso gimedo kwayo derepe mondo bed jogo ma tiyo kod chike moketi kendo gibed jogo mamadho kong'o kinde ma gintiere ndara. Mana kaka winjo gi no ang' nwawe gi kanyo kendo adugo iri studio Joyce mondo wadhi nyime kod weche mag thiro masirni mantiere apaini e kuonde mopogore opogore piny Kenya. Erokamano ahinya Crispino Otieno kowuok e kaunti ma Kisii. Wawinjo pacha jodaka kata pacha jogo matiyo kod apaya kowuok e counties mopogore opogore kendo bende wachwalo erokamano ahinya ne Millicent Adhiambe kaunti ma Kisumu, Georgia Oke kaunti ma Mombasa kaachiel kod Alia Beach e kaunti ma Homa Bay. Kama bende gimiyowa paro maliw ahinya kowuok kuom jokanyo e sekta mar wuoth e pachoka, yore mopogore opogore ma bende giketo piny mar neno ni arita obedo makare e apini mapachoka ahinya te kindegi mag sikuku. Bende wawinjane kaka jagoro mongirore e migao mar arita mano Raymond Omolo bende noloso kotudore kod ritruok makare e apini mapachoka e kindegi mag nyasi. Wawinjane mondi. Mokwongo wadwaro ni sama ji dhi safar sana joriemb matatu kata joriemb geche ma personal mondo ging'i maber kabisa ni giluwo chike mag ndara mondo kik wabed ga ajali ma wanyalo geng'o. Kaeto bende officers wa ma nie ndara gibed polise bende wadwani mondo abiria to gi joma ting'o abiria oluwo chik. Kik wabed gi geche ma ok onego bed e ndara miluongo ni unroadworthy vehicles. Nyakora mugajwang' mago manone jagoro mongirore migao mar arita kwe Raymond Omolo ka en bende ochiwo paro ewi okenge makare monego bed ni keto mar neno ni oduok piny masiche mag apaya e pachoka. Podi antiere studio kae kod Opere Nyaroya, Josephine Adhiambo kaachiel kod Ken Onyango. Sai modong godo matin ahinya to waloro twak mar okinyi makawuono. Kata kamano kachako kod Opere Nyaroya, winjo kata ka jo Mombasa moko seyo NTSA katiyo gi dhok mane gitiyo godo, giwacho sani ni NTSA imelegeza kamba. Akeni NTSA onego bed ni timang'o. Bende Ken kapok ne wadhi e yueyo Ken owacho kanyo ni NTSA jomoko yudo license to ponono ok odonjo kata class mar mondo mi giyud tiegruok makare mar neno ni girombo riembo de apaya kacha. Mana mapiyo kapok wachiel. Mokwongo wach corruption. Ibro waching corruption ni NTSA, corruption ni police, to which will niya jogol ng'ama golo no bende corrupt. Koro corruption ok en gima dang' awach ni gima ni NTSA kata onge NTSA. Corruption is a sin problem. Ma en richo machando even the country as a whole. Koro wachak gi kanyo. It is a sin problem. Mok dang' awach ni NTSA onge corruption, police onge corruption. Corruption is a sin problem. Man kamora mora mwakedo kamora mora ma wantie. En achiel kuom gik mamiyo ajali timore e barabara. Mana is a fact. To benitere kaka inyalo tieke, mana kaka wacho ni onge ng'ama ler ka pamba. Yes. Koro manariyo, koro mano kwang'iyo gik makelo accident. Kata wang'iyo mitigations. Corruption achiel kuom gi. No se wachi weche mag training, quality training, wachi joko wacho malong'o, overspeeding, failure to obey traffic rules, riembo ka ng'ato mer, drunk driving, riembo ka ng'ato mer, jomoko ket belt ka giidho gari, overloading, mago gik ma joka ma wacho kendo mago to badir be yong'eyo. Koro ang'o madang' watim mondo mi mokwongo inspection, driving and roadworthy vehicles. En adieri watimo inspection. Kaluwore gi system ma wan sani we have automated. Ibook gachi
kendi ikelo. Of course nitiere tama achiel nyalo yudo achiel ariyo adek, to gima nyalo defend kata manyalo duoko confidently en miriambo ok onyal bedo adieri ni geche yudo inspection stickers kata ji yudo driving license ma ok otimnegi inspection kata ok gidhi. Achiel ariyo moko nyalo timore nikech wan e bwo chieng' kama richo po nitie, to that is not the norm. Aya, wakala, brokers in our system kasani kaya ng'ama ong'e timo inspection chon ni nyamiyo ng'ato gaji madhi timo ni and all that. Tinde to in emi log in tibook kendi, in emi chulo mana in emi tero kendi. Mistake nyalo timore mana matin, maybe it's an inspection. So mago nitie so inspection, but ang'o mamiyo iyudo geche moko ma siket okebe to pod iyudo gi ndara kacha. Gima nyaka ing'e ni responsibility mar tero gari inspection en mar wuon gari. Mar ariyo, gima wiji wilgo ni there was an executive order around 2018-2019 manogolo NTSA e barabara. Koro enforcement nodong' ne police. Koro okanyal dhi e barabara. Kwa dhi e barabara kata sani to wadhi in collaboration gi police gi other stakeholders to kwanyal dhi. Koro enforcement ok tich NTSA e barabara, en tich police. Koro man kata anyalo ng'iyo ma iyudo ka gari okebe to en gari manotimne inspection 2019 kata 2020 kata mana 2018 to ringe barabara. Ng'eni ju public to ng'eni ne NTSA we gari ni to kicheko through appeal ne gari manobedo chon manotimne inspection chon wuon gi poko kele. To inspection onego bed ni timo ne nyamburko bang' thuolo maromo nade mar mondo mi watiek masiche mag apaya. Traffic Act wacho ni geche duto irrespective of the owner 4 years old from the date of manufacture, geche duto matinia irrespective of the owner, mano chuno ni gari mora mora kopogore mana gi geche mag presidential escort gi KDF, obed gech sirkal, obed parastatals, obed individual vehicles, geche te must go for inspection. To getime yearly ega ka ega. A Traffic Act chon noko involve piki. To amendment manyo timne Traffic Act dumara berio sani include ni kata piki nyaka timne inspection. Masani waketo mechanisms mamano nyaka bitimre mondo to increase capacity. Sae maneno kama yawa wangu Orka Corrijo Spin bende wachno un kaka ajogo mabende tiyo e stage kacha mabende tingo jo wuotha madhi wuodhe maboyo kata long distance. Nyaka sani wachno mar geche mabende utiye katitiye utimo ne service bang' thuolo maromo nade, to bende ere kaka uneno ni nikech wachno mar tingo jo wuoth ma excess en achiel kuom gigo mabende wachni thoro kelo masiche mag apaya. Inyalo yudo ni driver nyalo wuok e stage kacha kod jo wuoth moromo adere to kochopo e ndara kacha to nikech miluma mar pesa oyudo jomoko e ndara kanyo to tingo excess. Utimo nade mar duoko piny gik makamagi kaka yorno mar duoko piny masiche mag apaya mana mapiyo piyo kowatieko? Okay, kalure gi kuma wantiere ticket kata gimoro ni book moro nitie miluongo ni passenger manifest. Kanyo wandiko ga e namba mar director. Koro manifest ni sama gari osepong' to nego bed ni jazo manifest ni then okonego blame NTSA kende. Manyieo gari to kete sako gibende gichangia kuonde moko matek sana nikech onego bed ni kiseketo gari e sako, gari ni onego bed noluwo sheria mar kampuni, ok onego lu sheria mar askari. Winjo? Then gima chak machielo manyalo wuoye kuhusu wan kama koro waumie kama wan joma wan e barabara. Yudo kaka koro sani iwinjo ka government wacho ni gidwa golo wa afya center then terwa Green Park, to ok gi consider mine mane gi nyithindo matendo kata joma nigi disability. Ng'ani owuok Kisii olore Green Park to ng'ani onego bed ni biro kawo OTC, gari OTC kadhi side madandora, huyo mtu atafika aje? Odi tundo nango. Koro neno ka gini onego bed ni kata ka sirikal dwa kelo wach mar golo geche town
onego ging'i ni to jomage madhi umia, wananchi ema dhi umia. Nikech mon nigi nyithindo, ng'ato nigi nyithindo marude to pod gitindo, to onge gi yuto moro malong'o. Onge kaka onyalo, nikech kanye ma jo boda boda be dhi take advantage. Nikech gidhi yudo ni koro tich ng'eny kuchacha, iloro ji kachacha. Mama ni dwa kaune sling 400 kowuok Green Park nyaka OTC, ten gi nyithindo. Koro kanye to okang'e ni nyalo konyo nade. Another thing, mana mapiyo kwa tieko dakika ariyo kende. Another thing, gima request government ongi kaka deal gi wach mar police, nikech gokinyi kwa wuok ni wadhi tich, once ni se bedo ni ondiki gi company nitie kambi moro ma kambi no tambua ini ina member, onego beni kidonje tich itiyo tiji gamani, ineno. Koro yudo ka iket chako pango gari, iketo ji gari, iketo ji abich, to police maraino gi osetundo moko mawuotho without uniform gieki, ini maki makata gimitime kia, ineno. Koro unusiko mana ni sama gin gi operation turingo, yudo ka ng'ato ringo nyaka gi pesa mar customer. Koro kang'e ni kanyo to wan to gidwa ni mondo gikonyo machalo nade. Nikech okwang'e makosa momiyo gimako waka wani tich, in gi badge, in gi uniform. To every week be nyaka gibi gikaw pesa. Ma gin giwuotho to nyaka ichiw mako kichiwo tinyisi ni tutawakujia. Koro neno, mane gima nyalo kwayo. Ageno ni sirikal biro winjo kwayo ni neyo makare kendo ibiro ne kaka ikonyo eyo makare. Kendo nyango wach ni mogik ahinya kotudore kod thuon wach makawuono mar ritruok apaya e kinde sikuku ne jo boda boda. Kwatieko en ya Joyce ni boda boda or any transport moko ma wan go e apaya en ni Kenya sani problem wan go maduong' ni wase normalize miluongo ni corruption. Corruption is part of us. Corruption is within us. To wabro endelea gi corruption. Onge kaka wanyalo weyo chiwo asoya. Wabro chiwo because wadwa ni survive. Kiwacho sani police bo bedo strict. Kaka NTSA kidire moro NTSA nene ndaraka, they are very strict. Mako maki tigolo 70,000, 100,000. Ka police omaki sani to ngema beni koterie court to me charges ariyo kende. Mokwongo obstruction, mar ariyo sijui overloading or overspeeding. Total fee midhi chule court 150,000 to police odwa siling 1,000. Ibro chiwo koso kibichi. So jo Kenya bo chiwo. Let me just give 100 meters away. Koro kage yudo gimoro go kwano kende. The boda transport around 7.5 million passengers within an hour. Koro as much as government bo concentrate so much ge other public service vehicles, get one job boda monde karwa luongwa as forums most of the time ok luongwa ga. The luongwa mondo wa make sure ni transport wa take care of every passenger. Watch accidents on the road okwadwa. Ero kama na enya. Tule momayo wawangwa ngeni. Wogone Ramogi TV ero kama na enya kwa miwapolo makene. But at least wa share. Ero kama na enya keno nyango Josephine Adhiambo kachiel kod opere nyaroya mar mondo mubi wabed kod twak makama wageno ni joneno magwa oyudo puonj makare wi kaka ginyalo ritore yo makare e apeni mapacho ka ahinya to e kindegi mag nyasi. Nyakora Ramogi Jwang ote bendu woro no mathoth ahinya ote mamoko podi twak makama wanyalo dhi godo mbele kata yorewa mag tudruok obed kanyo namba mar 2 gi Facebook. Thuolo masani ema orumo gi kanyo manyiso ni twak e chenro mar mbako romo orumo gi kanyo. Elojo wetena mabende oneno ni chenro ni obiro ni yo makare mano moriwo Sharon Ong'ao, Cleophas Oluoche, director marwa, jogo picha duto, jomak duol nyaka jogo mantiere TX kachiel kod graphics wagonwero kama na inya kuom neno ni chenro makama obiro ni nyakwara Ramogi Jwanga e yo makare. Nyaka kendo waromo odiochieng' makinya chakre sa 12 kinyi nyaka sa 5 mar nyango. Nyinga Joyce Oduoro, riti masani.
Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, Girabala kwasi wad Girajabu.